kwa dok to weche mag kongo ute mabende nosegergi. What is the agency kata haraka mane ma wan godo e kongo? Ok wakwongo wakawo mochuno kaka thieth, somo, kachiel koda wechego mag gedo mag apaya, omenda monego bed ni dhi ne counties. Koko waduoko Kongo magi nikech bilion 2.3 ok pesa matin. To binwange ni Kongo bende State House bende osebed kar mana ke Kongo e budget mabede koro biro bedo karumo mano mar hiko omenda mar higa mar 2024 nikech wacho ni State House bende nolok paw, iwacho ni roofing mare ne oloki. Kata kamanya koro mga jwang wangen na mathoth kata matut kotende kod ma e ite mano mar ang'wen mana mapiyo piyo. Iwacho kanyo ni e kinde mabende PC mano mar jatend piny Kenya yudo bilion 2.3 ne facelift mopogore opogore. Kama kaka opogi. Wacho ni State House, State House mano kar jot mare mar bure Nairobi ka, gi State House lodges mantiere kore gweng'. Biro bedo ka yudo siling milion 894.9 mar rehabilitation mabende biro bedo ka ikongo gi godo. To kopogore gi mano, bende neno kanyo nitiere development budget bende PC mano mar jatend piny mabende wacho ni pok mar dhi medore nyadi 300 wacho ni 300 times nyaka siling bilion 1.45 to osebedi kimiye pok mar siling milion 50. Ing'ena temo penjora ni to development mar State House ni en ang'o? Pacha moro nyisa ni samoro dobedo omenda ma samoro ka kero biro kata limbe dala ukocha to neno kata school moro ma gede okethore to wacho ni kando na ile nilikuwa nafaa kupeana tena milioni 2 watengeneza nayo hii gate. Kama ni tich motiyo to samoro ber. To ka en development ma samoro ok bichopo ne japiny to mano ema samoro de miya paro ta pinya ni to koro en development medhi tim kowuok kanye. To ka en mabalang' kata moko kuom ber mabalang' ma samoro ker nyalo chopo e gweng' to kopogore gik mano ndikne cha to kochoko neno moro gi wang'e kata samoro nyalo chopo kanyo to yudo kata grube moko mag saga ma samoro biro morwake to nyise ni ker wan watimo magi ma kaka rawere to nani e omenda mano gol na bathe kaka mano mar kar jot mara mar weche mag dongruok we ame group ni mar saga ni pesa marom kama indi mano kowuok e omenda mar state kama ne tije to ber. Nando bedo nikech kinde mabedi jatend piny koro biro wacho ni ma chiro madaro gero aparo ni mane development makoro wuok e siling milion 50 nyaka rom kanyo siling bilion 1.46. Koro kama ne tije to sawa. To ka en mana mar maybe samoro dhi e kanisa kama gwanyalo luongo ni dongruok be sawa. Benano kayawa bende na kelo ng'ur kaluwore koda Kongo kata mna timo gundhe ne kuonde jot mag jatend piny kuom ranyisi makar jot mano mar jatend piny bure Nairobi kanye koro mgejuang ma bende nolok suche wacho ni tado mare noloki wacho ni koro State House bure Nairobi ka biro bedo ka imiyo siling milion 895 wacho ni mano medruok mar mondo mi konge godo. Aya ite mar abich nyakoro mgejuang bende nitiere siling bilion 45 ma bende jolwenya jopuonje kanyakla kod bad migawo mar obila biro bedo kayudo. Iwacho ni gine ma gin joloch e pok mar budget mano mar hiko omenda mar higa mar 2025-2026. Aning'e ni mar KDF ni to okanya wuoye nikech ng'among'e malong'o kaka KDF timo tijege kaka gitimo procurement mag tenders gi kaka gidhi emissions gi allowance ma jolweny yudo gi mopogore opogore ler onge ga nikech en migawo achiel ma bende gike beti timo ga kisiri kaluwore gi sensitivity mare kachiel koda chal mar tije gi lwasi mar tije. Koro mano ok wanya donjore ahinya wan gima wanyalo mana wacho ni maendi omenda ma bende ogol ne kweth mar jolweny ma pacho kaende gitende mondo mi gitago tije mopogore opogore e kinde gi mag timo arita kwe. Mak mana gima bende wang'o mako en mana mar milion bana kata omenda ma bende ogol tenge oboko no wacho kanyo ni 376.9 billion koso million billion mano moket tenge ne jopuonj. Onyalo bedo million nekech billion kama samoro nini en era ate mosome kanyendo. Asebedo kwa yuaga ahinya kata wasebedo kwa goyo turbina ahinya e wechego mag pok metimo ne migepe mochuno ahinya to mano mar thieth mano mar somo mago magigo mochuno kata infrastructure mabendo nego beni gero. Wang'ni aneno ka koro budget apani jatend migawo mar weche omenda ma pacho kaendi bende odonjo gi lony kendo winjo gigo monego bende miyo ka gini nyalo dhi ne jopuonj ahinya ahinya to kinde mabende koro sirikal keto maino mare e keto e tim
somo manyasani CBC kete tim, gero skunde mowinjore, nyiewo curriculum mowinjore, ndiko jopuonj mabende koro onego bene dhi kanyo nikech iyudo ka nyaka sani nitiere pogruok e kind jopuonj mago mabende mag JSS gi mago mag primary gi mago mag secondary. Pod nitiere mchanganyiko kanyo. Mane monego bene ni e bwo mane to mane monego bene ni e bwo mane to definition mar tijgi kata ler kaka onego bene gitiyo pok ong'ere malong'o. Omenda monego bene ichulogi kaachiel koda gigo monego bene giyudo kaka allowances magi. Koro omenda ni nyalo gol tenge ne wechego mag puonj. Magiwach ni omenda ni kogol to koro giwache malong'o, wabiro bedo kwasero skunde e yo machal kama. Capitation ibiro tim kama ne skunde, nyithindo bedo kayudo ma kuonde gedo kaachiel koda labs gi gik moko midwaro computers gi monego beni koro gitimo. Bas koro amor gi budget ni konyalo dhi mondo mi otim tije kaka oseketo bedo allocated ni to wan gadier ni wechego mag somo dhi improve. Ang'eni weche motenore kod budget nyakoro Mgajuang wabiro bedo kwa mi kinde ka kinde nikech dongo ero wacho mondo mar auchiel okayo koro ang'eni wabiro bedo kwa mi kinde ka kinde kata kamano kapok watieko wach budget gima nyaka ing'e ni apisi mano mar mana en jalup jatend piny Kenya iwacho ni jalupne kanyakla koda apisi mar Prime Minister machon bedo jachiwne gi poke ite mar auchiel nyakoro Mgajuang iwacho kanyo ni mane jatend piny Kenya Mano Uhuru Kenyatta bende aneno ka pok mar omenda ong'adi iwacho ni ong'ade gi 94.6 million. Iwacho ni pesa mabende osebedo koyudo nyakoro Mgajuang koro ibiro bed kinduso gi siling $94.6 makoro iwacho ni omenda ma osebedo kayudo koro biro bedo koyudo koriw gi duto te obiro bedo koyudo siling $276.85 kowuok siling $371.46. To kare piny Kenya be nigi pesa Sharon. Mama no omenda ma tim mataki bed public servant nikech gimo omako wanga kani kala nyaka Kalonzo yudo omenda ni nyaka mudi to en mapod odich ma en mapod en makokodwa kelo lokruok mapok ne ji noneno. Ing'eni samoro nyaka jatend buch ODM bedo ne prime minister ma pacho kende bende miye ratiro mar yudo matin to yudo ka koro ma omenda ma $200,000,000 neno omenda mathoth mano beta yudo ma retirement koro ng'ade lakini bana no koko ng'ade malich ahinya onego bed ka ne dwoke kata $100,000. Ting'eni penjo ni ng'ade nikech ang'o nikech ting'eni penjo maduong' ma samoro japiny ng'iyo wagodo kinyi ma kawuono jowi ng'ato penjo ni nang'o meno ng'ada budget pok mar omenda ma bendo jachiwne jalup jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ong'ade gi siling $94.4 ni $94.4 ok en omenda matin kong'adi nyalo penjo ni ong'ade nikech ang'o. Wacho kani the proposed cut kata kazeni wanyini proposed cut ni maybe biro e sama bende wechego mag siasa osebed ka igogodo jatend piny mano osedhi e yweyo ogikelo reason kata sababu maber ahinya tapani maendi timatima mondo mi gima kizungu luongo ni mondo gi appeal to the public ma samoro ywak ne ngima pek to koting'ado to koro bathe no ibugo godo mano mar jatend piny to neno ka mar jatend piny ka development omed gi nyadi 300. Ing'eni emomiyo apenjora ni to gini kata location mitimone itime mondo mi kowuok to ridre piny ka japiny nikech gima inyalo bedo go gadier Sharon ni en ni kong'ade to wachni kong'ade to dhi e wechego mag thieth mobedo captured e budget man to in gadier ni odhi biro kaka nyocha gi elevate Russia gi ne odhi to level 6 ko wachni golo kama titere koni to bedo captured e budget man ing'eni koro in gi ratiro mar timo follow up lakini mako wacha no dhi bedo slashed onyalo bedo slash to dhi mana lwet jomoko mantie machiegni kanyo. Ting'eni ok mar Uhuru kende ma bende ondusi ondus kanyo nyaka manen prime minister pachoka mano Raila Odinga en bende mare ong'adi kowuok siling $87.2 nyaka siling $63.27. Vice President machon mano Mudi Awuori bende no kamare bende ong'adi kawuok siling $20,000,000. Wacho ni obro bedo koyudo omenda matin kanyo. Wacho ni he will get 20 million less. Makoro budget mare bro bedo siling $53.9. Manyiso ni noyudo karibu $1,80,000. Kopogre gi mano Kalonzo mabende ne ywakre kanyo. Kalonzo bende osebedo ka yudo omenda makoro bende lach matin kama. Osebedo koyudo siling $81.36. Sani koro bro bedo koyudo siling $52.9. To omenda makamago wang'isi jowinjo piny ni gin omenda magitimo go dang'o mago mag wuodhe obede pachoka pinje maoko
mag fuel, utilities, nitiere house allowance, entertainment, nitiere yes, nitiere nyaka personal assistants, secretaries, messengers, drivers, bodyguards, kaachiel koda mana gik mamoko matindo tindo ma ng'ato de tigo do wuon. To bana omenda gi be ng'eny. Ok ang'e nikech ka ng'ato nigi secretaries ariyo, personal assistants, drivers, jogi eki ok de chul million 200 kata kiwach. Koro onego duoke ane piny to wachnwa malong'o ni to kong'ade kowuok apisi mar jatend piny mano osedhi e yweyo, apisi mar jalup jatend piny, omenda gi kong'ad gi million 20, moro ng'ad million 50, gidhi kure. Mane penjo maduong' saka pok ng'adwa nyakwan Mgajwang' jowe aneno ka wadong' gi matin e dakika 10 kapok watieko twak makama. Wadhi anena e ite mar 7 nyakwan Mgajwang'. Jatend piny Kenya osebedo katimo limbe e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo kotieko limbe mar e kaunti ma Migori. Obiro bedo sub county mano mong'ere kaka Ntimaru. Kata kamano wach wuoche mabende nobagodo jatend piny Kenya. E wach mabende jotelo pod kendo giseyo okang' mager. Manyaka sani security arita mare ne orede moloyo. Ing'eyo osebedo kolose podium. Odiochieng' manyoro nwanene ka koro lose gache. Ing'eyo nyaneno tipono ka koro itemo kete angles mopogore opogore. Gima bende koro ne beto dwa nyiedhore ni jal mano kuongo ting'o wuoche no mokwongo ne ok negi intention kada paro mar bayo ker gi nini. Chal ka ngima ng'ato no wuok gi toke to pado wuoche no kama ni mar ne chal ka gima ging'one mondo mi kik oyud tipo mano mako gi simbe. Kata kamano gima no mako wang' japiny en ni wuoche kata opato ni nodhi ma oboth ka ogoyo ker. Mano e achiel kuom gima no both. Kaka no goye kama to ng'eni poth kogo ker. Ting'eyo gini timore kinde mabende. Kedong nogoye ok di poth kogoye. Koro ing'eyo gima timore ni gino timore e kinde mabende koro jatend piny ne timo limbe mare e gwenge mag Nyanza. Koro mane ma samoro de beda gino ma samoro ko endere ahinya to nyalo chako kelo ango machielo mar siasa. Kata kamano ka jogo timo nonro malong'o moyudo ng'ano mopenje kata ka embo lero gi dhoge owuon nikech anyora neno ka Dennis Itumbi no wacho ni gisetimo nonro ne tipo no to giyango ni jalno ne onge koda paro moro amora mar bayo ker gi opato no. Koro gikwaye nikech ochalo ng'ama ne mako gi simbe obiya mondo nyiew simu. To aneno ka e comments kanyo ji no wacho ni onge mano ken adier odwa lal kode. Koro we wariti nikech kik waketa ahinya ni mae ndi en gino mane bende ne temo nyisa cha ne jatend piny to wawe ane jogo matimo nonro ng'ama nigi tipo no bende nyalo ng'iye kendo owuon mondo mi ng'ato bed gi paj andiko gi paj somo wariw gi kamoro achiel mondo wayud ane to ler ni kanye kapod warito mondo mi jatend piny otiek kata kamano wang'i ni nonro pod dhi nyime nyakoro Mgajwang' arita to pod omed reda tek miwuore. E ite mar 10 jod bura ma Kasipul nyakoro Mgajwang' ang'e ni kopo mare ibiro bed kitimo chieng' tich abich mano mar jumani. E ite mar 10 odiochieng' manyoro notimne postmortem no bar dende mar ng'e ni notho nade makoro kaluwore koda jabero mano mar piny owacho mabende notipone kanyo mano Johansen Oduor wacho ni Ong'ondo Were he was shot nochwade gi magina nyadi bich kata kamano kinde mabende nitimo ni bero noyud ka nitiere risasi 3 mabende pod nomuke ringre mare. Ing'eyo an wacha Ong'ondo Were ni poka wuoye asebedo ka leng'a asomo kaka tho mare kao ndamo machielo mar siasa kaka ji wuoye to yiena mondo awach gini Sharon nikech Ong'ondo Were tho e kinde mabende koro mirima ne ng'eny ahinya e kind japiny gi kweth mar josiasa. Koro yudo ka tho mare ne yudo ka mirima ni malo ahinya. Josiasa gidwa chalre gigo mabende wacho ni Ong'ondo Were notimo mabende ji allege. Samoro nitie josiasa mosetimo malich mohinge to en mano otho e kinde mabende koro bet mirimb jopiny ni malo ahinya gi kweth mar jotend josiasa. Koro bedo a victim of the outrage mar the public against the political class. Daer kwayo ahinya to jogo mabende wuok ka luo ni mondo samoro bende ka piny luo yudo liel nitiere gik ma samoro notim adier ma samoro Nyasaye manyalo bedo jathek lakini oyudore kinde mabende mirima bet ni malo ahinya.
atemo kwayo jopiny gi jotelo ni kik waket liend jatelo ni mondo mi olokre pap madhi nyuolo sigu machielo mar siasa nikech kinde ma bende wasedonje broad base ni iyudo ka nitiere riwruok moro manyocha osechako biro ahinya to kweth mano kwongo telo donjo ka jatend piny gi kweth mar ODM nitie winjruok moro mano osechako biro to aneno ka tho mar Ong'ondo Were ni dipo kochako nyuolo karo chiero sigu moro mar siasa ahinya to sani bende wang'e ni Jang'wen osemaki Achije ma bende iseyo kaluwore koda nek mare Jang'wen momak go nyakwarum Gajwang'a nyinge gi bende osepedho oko helela oriwo kanyo William Imoli Shigali Juma Ali Aikai Douglas Bushiri Wambugu kanyakla kod David Mihigo Kagame kanido thuolo wanisomane e ite marapara sema neno ka ng'adowa wadhi ite mar ariyo bang'e wadhi e gazet mano mar The Standard e ite mar ariyo nyakwarum Gajwang'a bang' tho mano mar Pope nyaka sani koro kanisa mano mar Kopere bende ikore odiochieng' makiny ibro bed ka iyiero Pope manyien ma bende koro wantiere koda Cardinal John Njue men Cardinal kende e pachoka mawacho ni en nok ogwele mani yiero Pope Francis e higa mar 2013 dwe mar adek noyudo gwela kowuok Vatican kata kamano wang'ni owacho ni ok oyudo gwela moro amora ing'e nitiere weche mosebedo ka wachore ni yo Cardinal Njue osebedo ka tuo ema samoro pod wadhi anyalo paro nowacho ayanga ni en pok oyudo gwel ing'e ni gwel mar mondo midhi Vatican nyaka yud gwel kuom jo Vatican aning'e na atemo ng'iyo to kakawe gi kar Njue kende atemo ng'iyo ni to be sigana ni omenyo moko kuom cardinals ma jorotenge ma samoro ne owinjore yud gwel to ok ogwel nikech iyudo ka wang'ni yiero mar Pope ne beto dwa gwelo ahinya to cardinals go ma jorotenge mago mawuok Ghana mawuok South America ma bende ne wacho ni samoro bende dipo ka wayudo Black Pope to wach mar koso gwelo Cardinal Njue ni an ing'e ni beto dwa olo koyo kuom wacho ni samoro koso mayor temo geng'o thuolo mar Black Pope mondo mi obi koro en owacho ni magi matek comment ka en wuone mosewacho ni magi mabet tricky matin koro wan bende waketa kita wang'o wang'eyo nikech de bed ni ogwele to de wan gi thuolo koro adhi temo timo nonro mara bende mondo ang'e to mage kuom popes mage ma bende no owinjo yud gwel to ok ogwel ahinya to mawuok e continent mar Africa. Mitimo nonro ni no Joey bende soma nena wacho ni concave what it takes to pick head of Catholic Church ang'o gini kata mana okenge mage mirango kapok oyier Pope kata mana jatend Kopere isome kanyo e ite mano mar ariyo nyakwarum Gajwang' mana kaka nyisi odiochieng' makiny iwacho ni cardinals maromo 133 mawuok e piny ngima biro bedo ka chokore Sistine Chapel mantiere Vatican Rome mano mar yiero Pope manyien mano mar kanisa mano mar Kopere bang' tho mano mar Pope Francis wawe mano tenge wadonje gazet mano ma The Standard Standard bende thoro wach maneno ka gimiyo pek nyakwarum Gajwang' ondike kanyo ni burden of advisors wacho ni jatend piny Kenya nitiere kod advisors maromo 20 kidienje mopogore opogore to advisors makama nyakwarum Gajwang' osebedo ka muonyo omenda mara gi mari wacho ni taxpayers money madrom siling billion achiel annually wacho ni in salaries and office costs nikech ke in gi advisor en bende nyaka bed gi apise to kobedo gi apise en bende nitiere gi jok makonye kanyo aya moko kuom advisors ere neno gi kanyo nyakwarum Gajwang' mana tipo ma bende wanyalo neno ng'eni jatende gi en David Ndi wacho ni en chairperson of the President's Council of Economic Advisors ing'iyo nyaka kuongwa yiere mokwongo nyaka pok wa kwedo kata jogi eki to nyaka kuongwa yiere ni ker to dwano bed gi joma sume paro mano gimokwongo ma nyaka wayiere godo kata kamano bende chik wacho nang'o kuom jogi nikech idhi yudo kata ka apisi kata kidhi counties kidhi kata apisi mar women rep kata kidhi mar senate iyudo ka nitiere thuolo momi ng'at achiel ma bende jatim nonro kata researcher mago gik ma bende nyaka wayiere godo gin migepe mage mochuno ahinya ma ker nyaka sume paro achiel mokwongo en wechego mag economy nikech economy ema riembo piny David Ndi king'eyo iwacho ga ni en ng'at mochung' ne wechego mag economics is an economic advisor aya achiel kendo mochuno ahinya en wechego mag arita kwe nyaka wayude advisors ma bende sumo jatend piny paro nikech nitiere migepe mang'eny ma bende ochung' ne wechego mag arita kwe nitiere police nitiere Kenya jolweny nitiere NIS nitiere DCI lakini nyaka wayude ng'at achiel kuomgi man gi lony mang'iyo wechego
Machielo kendo nyaka wayud ng'ano mabende somo jatend piny e wechego mag tudruok e pinjego maoko, international relation, nikech kaka Kenya tudore gi pinje mamoko bende matters a lot. Alafu wan gi wechego mag thieth, health, mago apani gigo mochuno. Koro mamoko mang'eny gi samoro bende koro gin kaka manyocha aneno ko ogwel Jaoko Buru, special advisor in economic empowerment. Tichak yudo ka bende kibiro kaendi ir David Ndii to bende en the Council of Economic Advisors. Moses Kuria bende advisor economic. Koro yudo ka economic. Samoro wacho ni kata kwaseyudo Moses Kuria to wayudo David Ndii. Kar economics kanyo watieki. Tingeni paro oken ni jatend piny Kenya nigi advisors mathoth. Wach mabende jopiny wacho ni advisors gi bende gisebedo koro mana ka gichwalo tije malong'o. Nikech wacho kanyo ni nothing to show. Gikawo omenda mathoth e apisi mopogore opogore bende gidhuro kanyo. Tiwacho ni many fail to offer tangible benefits. En ang'o ma ka gisechiwo paro, nikech ka ichiwo paro ni jatend piny Kenya to nego bende gik moko lokre. Piny bende awinje kata mana lokruok moro e yor dongruok moro. Ahinya to kar economics ka nikech iyudo ka ngima tek. En ngima matek chakre ndalo jatend piny Uhuru Kenyatta ji ywago ngima matek bando mogo ne siling 200. Kata jatend piny William Ruto bende ka chak biro ngima no en tek ateka pile, to economic advisors moluwore to dabal kendo mapod igwelo bende dabal. Iwacho kaendi ni advisor achiel kende dhi dala gomenda maderom 792,000 mano gross salary modhi godo dala. Iwacho ni in total 17 gi duto dhi dala gomenda maderom 1,3 dwe ka dwe. Tiyudo ka mae ma piny pod tek gito omenda magidhi go dala 700,000 kata kichuli to onge gima change. Wechego mag fuel poni mana kacha, wechego mag mwandu mochuno, modhi, sukari kaachiel koda mogo poni mana kanyo. Koro an banyalo paro ni kata wanyalo riwora gi jo Kenya ma ywak gi. Wawach ni adier ok ni wakwedo to giketgi to gimbe gikele lokruok. Ka gi advice ji economically to wane lokruok. To chal ka gima advisors gi kata mana jogo eko mabende chiwo paro jatend piny Kenya pod imedo gi ameda. Dong kisengani nwaneno ka nitiere migawo mochung' weche mag tudruok. Aya Jaoko Buru bende nomedo mana nyocha. To pod yiero ni mani higa mar 2027. Manyiso ni kata mana kin thuolo mar higni ariyo gi samoro advisors pod nyalo medore. Standard bende naneno komiyo pek weche mag tuke, hooliganism threatens local football. Gima notimore Gusii Stadium en wach mabende pod imedo chanya Kuom Gajuanga. E kinde Gor Mahia gi Shabana ne gitugo to jino hinyore kanyo kwatiko godo jowi. Ing'e mae kata opira manyacho wasepango mar dhi kaka kweth mar pau tuke. To waduogo waloko pacho dakika mogik. Wawacho ni kar dhi Kisii to warit derby mabiro this weekend e kind Gor Mahia kaachiel koda AFC Leopard. Mano bende derby mong'e e East Africa. Mar Shabana ni ne en moro mane bende meda gi mbwembwe. To gima nomako wang'a Sharon ni stewards onego beni imiyo gi namba gi reflector jacket makoro ng'eni 315 kata steward 315 en Jowi, steward 260 en Cleophas. Tido ka stewards gi emosedonje pap gi nyaruga gi ludhe moko mag kwerka. Mano was the first sign ni gini ok dhi bedo maber. Alafu ine koro ka gidonjo to ochakre gini Matiang'i nyocha donjo Kisii, koro en kingpin mar Kisii gi joluo bende biro ochak loke weche mag siasa. Mane gima noketho opira kende. Nyocha neno ka jaod bura ma Mumias Migosi Selastia notemo insight Waluya ahinya kane wadhi derby mokwongo manogo Nyayo Stadium. Tiyudo ka ji nowuok oko ma Waluya kawacho ni wadhi ure opira kaka wajadhi pile. Opira no was the highest attended football. To onge koko manowuok kata achiel. Koro dani mondo be fans mag Shabana bende mawinja ma joluo gi mok joluo mondo emulate example mar Waluya ma Shemeji derby. Mondo opira bed gima nyalo riwo ji to gima pogo ji. Siasa bed siasa, tugo bed tugo. Ero kama na Jowi kuom biro nonro mar gazet. Nyakwana mga janko ni iyudo thuolo mar nyiewo gazet mar The Standard. Aneno ka thor wach machielo mabende gi menyo en limbe jatend piny county mono ma Migori nyaka sani ji adek ne osemaki kendo itimonegi nonro kaluwore kod okang' mabende nogo godo ker gi wuoche moro. Iwacho ni floater nogo godo jatend piny Kenya. Kok kamano gazet mar The Standard bende kinyiewo kiny ma kawuono thor wach ma iye kinyiewo it gazet ma iye ondike kanyo ni Financial Standard. Daily Nation kinyiewo gintiere gi DN2 Health in Nation. Inyiewo mar mondo mi ing'e weche motenore kod thieth. Sa oseromo dakika 2 tok sa achiel mar okinyi.
Yena mar mun miatike gi kanyo nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre gi twak e chenro mano mar piny okiny makawuono pora na wach kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Weche momule gazet bende mabende biro bedo kononono. Oriti uru warad kende chal mar fwambo saa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'ao. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What?